Tarik en prario kod adek dwe marapar kod achiel higa mag 2023 odiochieng' mabende piny Kenya koni kod kocha miel mor kod ilo gin mago mineno kaluwore kod duoko mag piny maduong' mar KCPE piny mar klas 8 mabende KCPE mogik bende weche motenore kod koth mar El Nino podhi nyime gwenge mopogore opogore pacho kaendi magi to kod mamoko mathoth magi weche maomiyo pek. Nimepata alama 426. Mimi naomba kuwa engineer. Mor gi ilo okwako skunde mopogore opogore pacho kaendi ka girwako duoko maber mar penj mogik mar KCPE. The Minister of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination in order to administer a special examination in January. Puonjre maromo 9,000 mane okotimo penj mar KCPE biro timo penj moyiedhi chakruok mar higa manyien. Sending the SMS to get the results, it takes a long time. Some may not even be able to afford the 25 shillings for the SMS. Jonyuol gi jopuonj oywago deko mar yudo duoko mag jopuonjre ka ng'ikruok nomako chenro machiwo duoko go. Erokamano nyakwara mogi kuom Ramogi Tv odhiambo masani saa 1 mar odhiambo mondo mi iyud weche manyien mago ma oikoni odiochieng' no bende duoko mar KCPE gin mago ma ogol. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Adhiambo bed kodwe chakruok nyaka giko layo mag tudruok pod gin maka ka bende yudo achiel kachiel e YouTube, achiel kachiel e Twitter ka achiel kod Facebook. Kawachako endi mor gilo nokwako gwenge mopogore opogore pacho kaendi ka migawo mar somo nogolo duoko mogik mag penj mar klas 8 KCPE. Ne en mor ma iye olungore ne anyuola mar Charles Muturi Warutere mar Riara Springs manobedo jaloch kod max 428 e penj ma higani e Kenya mangima. Lwasi ne chalre bende e skul primar mar Rae Kanyaika e kaunti ma Kisumu tok Felix Ochola yudo max 426. Kaka Simfros Okenda leronwa Lox Ponde kod Josephine Jos magin jolendo e TV mar Ramogi bende ne orienye penj go. Chutho lai machon mar somo mar 844 skul primar. Mana kaka pile kor lwasi no pongi ilo mar joloch. Jopuonj kod jonyuol no bago nyasi mar nyiso mor margi kaluwore kod kaka jopuonjre no timo maber e penj maduong' ma higani. Charles Karimi Warutere mane somo skul primar mar Riara Springs Nairobi e japuonjre mokwongo e penj mar KCPE ma higani gi max 428. Warutere manobuok winjo ni ene japuonjre mokwongo e pacho ka mangima oduoko erokamano ne jonyuol kod jopuonj kuom duoko maber. For me, I was woken up. I've just had for 28 and I found out I was the highest. I was for first I never believed what my parents were saying. But then later on, after I saw the marks, I decided I said that God has helped me, and as the God has helped me, God can help many other students. They're coming CBC. Jopuonje mag Charles opako luoro ma en godo kod tich matek manokete sombe. Nen self-driven, nen gi intrinsic motivation, nen nyathi mokinyal dhiro, nen gi luor mang'eny kendo notiyo matek. E kaunti ma Kisumu, skul primar mar Rae Kanyaika imogolo japuonjre motimo maber. Felix Ochola oyudo max 426. Wakwongo agone Nyasaye erokamano kuom konya. Agone nyaka jopuonjwa erokamano kuom kony ma gisekonyago machopo kae. Awinjo kamor ahinya. Maxi Machal kod Hadija Yunis masome skul primar mar Light Academy County ma Mombasa. Jeremy Rotich bende noyotimo maber e penj ma higani kane yudo max 424. Mana kaka pile skul primar mar Lakewood Schools Nairobi ne okorem chope listi mar skunde motimo maber e penj mar KCPE. Kuom nyithindo 300 gi wiye manotimo penj ni, maengo nyithindo 20 noyudo max 400 kadhi nyime. Sunday Hamalawa e japuonjre mokwongo kod max 421 kilwe machiegni kod Odhiambo Ronaldo Tieno moyudo max 420.
I have heard stories of children who passed in the KCP, but they changed their morals and afterwards they ruined their lives. And I've also been told of stories of pupils who did not pass in the KCP, but because of their upright morals, they excelled in life. So I would tell them to walk an upright path. Ronald kod geno mar dhi skund sekondar mamangu kaka konyo chopo kare lek manergi ne nigodo. First choice of school was Mangu High because that's where my uncle once told me that he wanted to join that school, but due to some other circumstances he couldn't make it. So he wanted me to be the first person to join that school in our family. Anyuola mar Ramogi TV bende chiwo puoch gi pak ne jolendo magwa Josephine Jos kaachiel kod nyawadgi Lox Ponde ma bende orienye penjgi. Josephine oyudo maksi 414 ka Lox oyudo maksi 387. Kakoro piny Kenya loko toke ne penj maduong' mar KCPE. Jopuonjre motimo penj mar KCPE gani ma bende osetime pacho ka kuom thuolo mar higni 38 biro dong' e historia kaka jopuonjre ma bende oloro lai mar somo mar 844 ka giyawo ne lai manyien e skunde mag primar mano mar CBC. Ne TV mar Ramogi kowuok e skul mar Yara Springs, Nairobi, nyinga Simfros Okinda. Kapod wantiere weche mag penj mar KCPE ma ohingo jopuonjre 9,000 mane orem matimo penj mar KCPE higani idhi mi penj moyiedhi kochopo dwe mar 1 higa manyien. Jatend migawo masomo Ezekiel Mashogu yango ni maromo jopuonjre 9,354 idhi nene otimo penj kendo piny owacho oseketo kenge mar chopo kare chenro no kama Chogu mane lose kinde golo duoko mar penjgo bende okoni chenro mar keto jopuonjre skunde sekondar chakore ayanga juma manyien chieng' wuok tich. Judith Omondi nigi mathoth. Bang' duoko mag penj mar klas 8 chenro mar 844 orumo. Kata kamano yangore ni nitie jopuonjre ma kwan gi romo 9,354 manyicha ok otimo penj ma kwan ma opogore kod kwan mar jopuonjre 205 manyicha ok ondikore kaka jotim penj mak mana ni ne omigi penj bang'e. Jopuonjre mane ondikore higani ne gin 1.4 ne penj mag KCPE. Kata kamano fungruok nyalo neno ne jopuonjre 9,000 gi bang' jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu koni gin kod chenro mar loso kaka jopuonjre go biro timo penj chak higa manyien mondo mi kik japuonjre moro amora dong' chien. The Minister of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination of this year in order to administer a special examination in January 2023. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1. Jopuonjre ma ogol duoko gi odiochieng' ma kawuono ibiro chak chenro mar keto gi e skunde sekondar chakre wuok tich tarik 27 dwe ni mar 11. Bang' jumbe 2 chenro no biro bedo ka oserumo kendo piny owacho singo ne jopuonjre go ni gibiro ng'eyo skunde kapok gidhi e skuku mar Christmas. Already the ministry has developed a fair and transparent system for Form 1 placement that will ensure national, regional, and socio-economic balance is achieved. The placement process will start on Monday, the 27th November 2023, and conclude within a period of 2 weeks. This will allow parents and guardians adequate time to prepare their children to join Form 1 in the year 2024. Piny owacho ne oketo winjruok kod jopuonje matayo penj ni ibiro chulgi e wang' sa higani. Gikoni gichopo singoni kendo jagoro ma ongirore migawo mar somo Belo Kipsang okoni winjruok margi kod jopuonj matayo penj mag KCSE bende biro chopo kare. Our examiners who marked KCPE CS as the accounting officer of the Ministry of the State Department, that we have paid all our examiners who did KCPE marking. We also want to assure my colleagues in the KCSE that we shall ensure that they are paid within the time. Skunde iyawo tarik 8 dwe mar 1 higa manyien kendo omenda mar siro somo e skunde go piny owacho singo ni ibiro or kapok oyawo skunde. Already working with our colleagues
at the National Treasury. The process has already started so that we can ensure that as we open school in January, that we shall ensure that our schools will run smoothly. Kuom thuolo mar higni 39 nyaka Ramogi Ajuang otas mar chenro mar KCPE orucha yanga e pacho ka odiochieng' ma kawuono. Mak mana ni jopuonjre mohewa 9,000 manyicho yudo thuolo mar timo penj mar KCPE. Piny owacho loso negi chenro ma gibiro bedo godo chak higa manyien mar timo penjgo mag KCPE. Judith Omondi, Ramogi TV, Mtihani House, Nairobi. Jopuonjre ma yawuoyi pod medo timo maber e penj mar kwano kod science, kama nyiri timo maber e penj mag dhok kaka Kisungu kod Oswayo. Thuolo wi kwan nyithindo manyiri kod machuo bende osebedo ka diyore ka kwan jopuonjre mandikore ne penjgi ka pimo gi joma nyiri kod joma chuo, ata malo margi medo bedo matin. E higani, kwan jopuonjre ma ok tin ne 1.4 ne ondikore ne penj maduong' mar KCPE ka kwan 51.3 ne gin jopuonjre machuo ka kwan 48.7 bedo nyithindo manyiri e penj manotim e centers 28,000 e pacho ka. Jatend migawo masomo Ezekiel Mashogu e kinde lando duoko ne olero ni penj ariyo manotim higani, dho ngere kod Oswayo, ka achiel kod somo mar joma nigi ng'ol mar winjo, ne ondiko duoko makare ka ipimo kod higa mokadho. Penj 8 kamoting'o sigana mar Kiingereza, sigana mar Oswayo, kwano, science, somo mar din duto mar Islam kod Jokristo ne ondiko duoko modok piny ka ipimo kod higa mokadho. The performance of candidates in each and every subject was as follows. The 2 papers, English language and the Kenyan Sign Language, composition recorded an improvement in performance in the year 2023 compared with the year 2022, while 8 other papers, English composition, Kiswahili Insa, Kenya Sign Language, Mathematics, Science, Social Studies, and Religious Education, recorded a slight drop in performance in the year 2023 compared to the year 2022. Machogu bendo yango ni jopuonjre manyiri kaka higa mokadho ne otimo maber e penj mar dhok kaka dho ngere kod Oswayo, ka jopuonjre machuo timo makare e penj mag kwano, science kod social studies. In terms of gender, the performance of male and female candidates was comparable in social studies and religious education. However, female candidates performed slightly better than their male counterparts in the English language, Kiswahili, and the Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female counterparts in mathematics and sciences. Ka ipimo higani kod higa mokadho, medruok ne oneno ewi kwan jopuonjre manondikore ne penj kamoriwo jopuonjre machuo kod manyiri. E higa mag 2022, jopuonjre manyiri 617,775 ne ondikore ne penj, ka 612,887 ne obet 689 708 ne ondikore, ka 685,017 ne otimo penjgo, mano momedore kod kwan mar 72,130 manyiso kwan 11.77 e medruok. Jopuonjre machuo higa mar 2022, kwan maromo 626,560 ne ondikore, ka kwan mar 620,965 ne otimo penj. E higani, kwan mar 726,513 ne ondikore, ka kwan mar 721,544 ne otimo penj, ma en kwan 16.2 ma omedore. E kwan gi, kauntis 10 ne nigi kwan mamalo mar jopuonjre machuo manotimo penj, ka ginyiso pogruok maduong' e thuolo mar kwan manondikore e kauntis go. Mano bende gin Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Machakos, Nyamira, Baringo, Nandi kod Makueni. Bang' thuolo mar higni 39, penj mar klas 8 midendo ni KCPE mosebedi kitime pacho kaendi koro chopo e giko mare bang' jopuonjre moyo 1.4 mane timo penj higani yudo duoko magi. Sharon Ong'ao
miyowa historia mar kaka penj makamano osebedo. Lai mar somo mar 844 ne ochuogi higa mar 1985 tok penj mar CPE nolok nyinge nyaka KCPE. E higa nogono emane lot mag jopuonjre mokwongo mag KCPE ne otime penj. Since 1985, 39 cohorts have sat the KCPE examination, with 2 major reviews being made on the assessment tools and the awarding criteria. The KCPE examination has been offered to over 26 million candidates in the last 39 years. Lai mar somo mar 844 nokaw kar lai mar somo mananitiere mar 743 mane osebedo katiyo nyaka ne piny Kenya yud loch kowuok e lwet wagunda e higa mar 1963. Lai mar 844 ne okete tim mar kelo lokruok ne jopuonjre ahinya to mar tiegogi mar kalo penj mar timo tiegruok mana gidwaro. Chakre higa mar 1985 nyaka sani, jopuonjre moheo 26,000,000 osetimo penj makamano. Penj mokwongo mar KCPE e higa mar 1985 notem gi kwan jopuonjre 330,370. Medruok mag jopuonjre osebedo kaneno e kind thuolo mar higni go duto nyaka kwan moheo 1.4 manotimo penj higane. E kind thuolo mar higni go duto ka jopuonjre osebedo katimo penj 5, japuonjre moseyudo max mamalo moloyo ewi max 500 ne en Marita Nyakundi mane oyudo max 482 e higa mar 2003. E kinde ma KCPE osebed kitimo lokruoge mathoth oseneno. E higa mar 2005 nyaka higa mar 2008 penj makamago bende ne ochako chiw ne oganda mag pinje maoko. From the year 2005 to 2008, KCPE was offered to South Sudan nationals of the Kaunda Mountains region. In total, 103,000 non-citizens have been certified after sitting the KCPE examination. Lokruok machielo maduong' ne oneno higa mar 2015 bang' duol mochung' ne penj NEC nothicho oko chenro mar lando nyinge jopuonjre gi skunde motimo maber e penj. E seche mani chiwo duoko, jopuonj mosebedo kanono penj mar KCPE kuom thuolo malach bende ne odhial. We will award Minister these 3 long-serving examiners of the KCPE who have served in the marking of examinations for more than 30 years. Please clap for them. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu bende notiyo gi thuolo mar pako jotend migepe mokalo e migao mar somo. A candidate who sat the KCPE examination in 1985 at the age of 14 is now aged 53 years old. So like with Arengo, who released the first KCPE examination results, I also feel privileged to be the one at the apex of the transition point from the KCPE examination to the Kenya Primary School Examination Assessment, which has been conducted in 2023 for only the 2nd year. The 4 presidents of Kenya, whose governments steer the implementation of the KCPE examinations and equipped schools successfully to ensure quality products came out of our standard 8 national examinations. Ne wayudo thuolo mar loso gi moko kuom jopuonje mosebedo kanono penj mar KCPE kuom thuolo malach. Asebedo ka puonjo English, asebedo ka mark composition for a long time, since 1995. Koro marking ni osemiya bedo gi, at least I have that antiere gi mijingo mar puonjo English. Osemiya bedo gi nyithindo mana puonjo, nitiere moko moseyudo 99, nitiere moko moseyudo 98 nikech experience masebedo ga kuom marking composition. Asepuonjo e school mar jogo mokwinji kuom higni 33 since 1989 nyaka sani. To wachako mako papers mag nyithindo mokwinji English composition 2008 nyaka sani. To KSL nochakore 2010 nyaka sani. To gima nyalo wacho mar English ne imako wa gi rumbi mar jogo mawinjo. To ka wane rumbi to kwanyal nitiere weche ma tek mondo wapogi. Chako nono higa mar 1998.
To aseneno ka nitie improvement mang'eny. Sana sana e Kiswahili ka osebedo ga matek chien kanyo na nyithiwa mantie Iluo. Negineno ni Kiswahili tek. To igni maseneno taneno ka nyithindwa go biro malo. Lai mar penj mar 844 ne oketo maino e kalo penj kano keto jopuonjre gi piem. E kinde ma pasia mar lai mar penj mar 844 rumo, lai manyien mar 2-6-6-3 bendo sechak kete tim. Jopuonjre biro bedo katimo penj maduong' e skunde mag primar e grade 6, penj midendo kaka KPSEA. Penj mokwongo mag KPSEA notim higa mokalo, ka jopuonjre itiego e somo 12. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Poch gi pak ne jopuonje mago mosenono penj kuom higinigo mogwaro chiwore ne konyo weche mag somo. Migawo mar somo yango ni pod onge ler ewi kaka ibiro gol duoko mar kit penj manyien mar KPSEA. Kakoro gibiro chiwo ler makamago bang' od bura podho lipot mar somo manogol gi aput mosebedo katimo nonro ewi kit somo mar CBC. Kaka Lidia Okeo lero, jokanyo e migawo mar somo kata kamano onyiso mor margi gi kit penj manyien ni, kagiwacho ni obiro yawo thuolo ne jopuonjre duto mar yudo tiegruok kaluwore gi nyalo margi. Higni 39 osekalo nyaka ne ketie tim kit penj machon mar KCPE. Kasani to koro tango loko. Kit penj manyien mar KPSEA igeno ni biro chiwo thuolo ne jopuonjre duto ma pachoka matiegore kaluwore gi talanta kod nyalo margi. Ing'eni penj ka dhano nitie gimoko adek. Nitiere gimar obwongo mwaluongo ni cognitive. Nitie gima ng'ato nyalo timo gi lwete kata gi dende machalo kaka tugo. To bende nitiere gima nyathi nyalo bedo ga ok paro, waluongo ni values. Koro wame nyithindo thuolo mar rwako dongruok kata gerruok e chenro moro amora manyalo konyogi. In 844, it's like you are looking for a job. You pass exams and look for a job. In CBC, we're the job creators. Migawo mar somo yango ni gibiro golo ler mathoth ewi kaka ibiro gol duoko mag penj mag KPSEA bang' od bura puodho paro manogol gi aput mane rango weche somo. Kamoko kuom jokanyo to liko ni duoko go jopuonjre biro mana yude skunde gi giwegi. I would want to advocate that KPSEA and the grade 9 exam, normal release, no hassles, you made it in swimming, you made it in academics, you're all a winner. This thing of cutthroat competition is what is killing this country. It's what is making people use all the bad ways to ensure that their children appear on national telly and the newspapers. Jokanyo e migawo mar somo nyiso mor margi gi kit penj manyien ni, ka giwacho ni obiro wito kucha piem mathoth ne kelo mana midhiero ne jopuonjre morem e penj makamago. The CBC curriculum is better. Why? Everybody's a winner. How? You do what you want. If you want to do photography, if you want to do engineering, if you want to do law. Wachano gik bilongo ni competencies aberio. Mumjo beni competency wa make sure ni nyathi communication and collaboration tie gik mong'eyo, critical thinking and problem solving tie nyathi ong'eyo, creativity and imagination tie nyathi ong'eyo, nyaka digital literacy ma wan ne okwatimo. Bende giwacho ni piny owacho oseketo ikruok makare mabiro neno ni kit penj makama odhi mbele ma onge ng'ikruok moro amora. Ni sani idhi ter siling 15,000 ne nyathi ka nyathi mane junior school, kondo siling 15,000 go siling 4,000 kuom nyathi ka nyathi en pesa mobedo dedicated mondo gergo resources munjo bene support. Jokanyo sekta no nyiso ikruok makare ka bende koro gin kod geno ni kit penj manyien mar KPSEA biro bedo maber moloyo kit penj machon. Kwa jonyuol, jopuonj kod jokanyo mondo chiw sir makare ne jopuonjre maneno ni kit somo ni ok obedo gi ng'ikruok moro amora e pacho kae. Lidia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Gwenge mag Nyanza mor kod ilo nokwako moko kuom skunde primar mag Nyanza kaluwore kod duoko mag penj KCPE ma higani. Millicent Adhiambo miyo waler kaka duoko na orwaki skunde mopogore opogore Nyanza. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar jalo duoko maber ne oneno e skunde primar mopogore, anyato mag piny owacho kaka Rai Kanyaika, Saverian,
Migosi, Aria, Lake Primary, ekin mamoko nyaka mag ji giwegi, mane nyithindo oyudo max ekin 400 nyaka 426. Kotelnegi kod jotend skunde, nyithindo go onyiso morgi ewi max mane giyudo, kama nyaka sani nyathi motelo e penj go e kaunti ma Kisumu ni kod max 426 kowuok e skund primar marai Kanyaika mayudore Kolwa Central Ward e Kisumu East Sub County. In the year 2016, emane ginwango marks mar 400 osebudho sana to sani eneni we have done so well ma marks go gin ji 4 tangeni moko bende podi nyalo biro kech podi wang'iyo marks go podi ayudo marks 426 mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom konya agone nyaka jopuonjwa erokamano awinjo kamor ahinya agombo somo e skul mar Stare Boy to agombo bet engineer. So far waseyudo nyathi achiel moseyudo 407 marks to gi a few others moyudo above 390. Na nimefurahi, sikuwa natarajia kupata 407. Ningetamani kwenda katika shule ya upili ya Moi Girls Eldoret, na kwa maisha ningependa kuwa journalist. I scored a total of 407 marks. And I would like to dedicate these marks to my teachers who have always been with me. E county ma Homa Bay, mana kaka Kisumu, thoth skunde primar bende onyiso morgi kalore kod duoko penj mar klas 8 ma higani, kama skunde ji giwegi kod mag piny owacho duto ne orienye penj go. Duoko mane wayudo Homa Bay nyaka gie sani yango ni japuonjre Joy Akinyi mane somo Jenaro Junior Academy e kar chungo bura marangwe ema otelo e county no kod max 419 ilwe gi Nasim Asman Adhiambo kod max 416 ma bende notimo penj Jenaro Junior Academy Marodi e kar chungo bura ma Homa Bay Town. I've gotten 414 marks, and it was the marks that I was expecting to get. I intended to go to Bunyore Secondary School, and I want to become a pilot when I grow up. Komachielo e county ma Migori, gisani skunde ma orieny oting'o Shiners Academy, Migori kod Sony ma ogolo nyithindo manigi max 415, 413 kod 412 koluwore kamano. E county ma Kisii, skunde mag ji giwegi ema orieny e penj ma KCPE ma higani. Bang' skund primar ma Imperial Academy golo nyithindo 2 mani kod max 423 moro ka moro, kuma bende skunde kaka Maxwell Academy, Precious Hope, AIC kod St. Green Hill e moko kuom skunde ma bende otimo maber. Scored 423 marks. The others who didn't reach the expectations, but we still wish you all the best. Nyaka saloso liponni e county ma Siaya kopogore kod skunde 2 kende kama oting'o skund primar ma Siaya Central. Fabian Captain Owino orienye skundno kod max 413 ka bende thoth skunde e county no pok oyudo duoko mag penj mar KCPE ma higani kaluwore kod ng'ikruok mane obedo e yudo duoko mag penj go. Amor ahinya kendo ago erokamano kuom Nyasaye kuom miya max ma kawuono ayudogi. Ago erokamano kuom jopuonjena kod parents maker nikech kuma nitie ni nikech gin kabet maduong' ada mondo abed ng'ama support rights meg nyithindo mang'eny osebedo kakalo gik matek sani, kendo ada bedo ng'ama chung' mbele kakonyogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kadhi nyime jonyuol mathoth kod jopuonj pod ywago omenda mane gitiyogo ka gimanyo duoko mar penj maduong' mar klas 8 mar higani. Bang' lai manyitiyogo ka imanyo duoko mar penj bedo kod ng'ikruok kuom seche buora. Maeno miyo duol mar ne koro ote ka kwayo jopiny okaw kinde kapok giro ote mar manyo duoko. Jojuma nigi mathoth. Kalure kod lendo mane ogol kod migawo mar somo odiechieng' manyoro ni duoko mar penj ma klas 8 igolo kawuono. Duoko ma bende ne olande kod jatend migawono mar somo Ezekiel Machogu, jonyuol, jopuonj kaachiel kod jopuonjre ne oketo ikruok machon ka girito duoko. Moko ne rito ka chunygi goyo kibikibi, kama moko bende ne ntiere kod geno mathoth. Sisi kama wazazi tumekuwa na changamoto sana, tumbo joto kila wakati, tumekuwa na kijibaridi. Wengi wametuma mara kadhaa na kulalamikia pengine hela zao. Katemo index na mondo miayo duoko to kunyalwe ko no chuno mabibe school. Moko kuom jopuonj omonde sikunde e okinyi mar saa 3 ka gito duoko ka jonyuol kaachiel kod jopuonjre
Bende ne odiche simbegi mag ong'we yamo ka gimanyo duoko mar penj ka ochakore saa 5 mar okinyi. I have sent for index 1 to 7. I have not received a single result for the learners. Lakini pod warito, wan gi yien wadhi timo, nyithindo wadhi timo maber. Skundi ni wasebedo gi geno kendo kuom yie marwa wang'e ni gidhi timo maber kabisa. Kar saboro mar odiochieng', thoth sikunde mane oriko seoro ote machuok mar manyo duoko ka okalo kuom lai manochiw kod migawo mar somo ne pok oyudo duoko. Thoth jonyuol bende ne ywago omenda mane gitiyo godo ka gimanyo duoko mag nyithindgi. Kwa sasa tumepata matokeo wanafunzi wawili pekee kwa sababu ujumbe fupi tumetuma zote tangu asubuhi ni karibu 300. Lakini zote hazijazalisha matunda. Sitiyo gi siling 250 kaka janyuolo wang'o iya gi maisha mateke Kenya ka siling 250 iore ka wayudo duoko sani godhiambo. Koro kaber to giduoknwa pesawa mane gikawo siling 250. Sikunde mathoth ne chalo gunda nikech jopuonj kaachiel kod jopuonjre ok ne ochopo e sikunde kata mana ranyisi mar mor kaka ne obedo kinde mokalo bende ne tin e sikunde. Nyaka sani thoth jopuonje pok oyudo duoko margi mar penjo do mar klas 8 nikech thung' mar lai ma iore duoko ka jopuonj mane manyo duoko kao kalembui bende ywak ni tudruok ok ber. Metubidi tuende mpaka online. Tumeenda kwa internet kuweza kutafuta haya matokeo. Ndio tumepata wanafunzi wawili, mmoja Sharon Ongaga Max 404 na Alvin Momanyi 416. Duolno mar nek norote ne joma temo manyo duoko kowach ni biro nyisgi sama chenrono biro dok makare. Migawo mar somo bende ne oro ote kanyiso jonyuol ni gitemo loso chenrono mondo giyud duoko mapiyo piyo kaka nyalore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi bang' lipode motenore kod piny maduong' mar KCP wakagudo yoyo mokwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza bizna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Gimano miye na chako alani sana en pressure. Nitie seche moko pressure miyudo mang'eny e tich mamiyo yudo ka chunyi jok gi tich. Kasi duogi yudo ni gimitime kambi gi gimichuli yudo ka ok gin together. Lesson ma aselan en ni oala okikete wat. Koro ka gineno tich ma itimo no koro expect itimo ne nono. Owanda be nigi pesa. Ased medo machine. Mar ariyo aseloso kode ot dala. Nitie savings masetim. Milango haifai kufunga fursa. Inapaswa kuwa njia ya watu kuendelea. Wacha tutumie maoni yetu kama funguo za kufungua usawa kwa watu wote. Wacha tukusanye umbali kwa kuunganisha zamani zetu na mustakabali bora. Wacha tufungue milango mikubwa kwa midogo. Kuunganisha maisha ya awali na bora yajayo. Wacha tufungue upeo mpya na mikataba bora zaidi.
na hii itafanya maendeleo kuwa ya kweli kwa kila mtu, kila mahali, kila wakati. Wacha tufungue milango kwa watu, kwa ubora. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Angoma kelo cancer. To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane. The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer. Kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. My hair has gone. My nails, even the feet, they are all black. Cancer. E kuku mar wach. Dweni, achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29, dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV weche mag koth mapek machwe. Ji ariyo owito ngimagi e gwenge mag Laikipia ma Nyandwat bang' pi yorogi kinde mane gichodho kuoyo e aora. Magi bire kinde ma jod bura mawuok e Nyandwat mar Ugwe. Sani koro sewa piny owacho kuom kawo midhiero mar El Nino ma weth e kinde ma oganda dhi nyime kod lalo ngimagi. Jotelogo dwaro mondo piny owacho oyang kod El Nino kaka midhiero maduong' mokwako piny Kenya, kaachiel gi kwayo kony kowuok e pinje maoko. Chris Owino nigi ler. Kaluwore gi kodh El Nino madhi nyime kod chwe e gwenge mopogore opogore ma pacho kae, ji ariyo ne owito ngimagi bang' pi ywerogi e kinde mane gichodho kuoyo e aora ma Losukut e gwenge mag Doldol, Laikipia ma Nyandwat. Ji adek go wachore ne chodho kuoyo e aorano e kinde ma lori margi ne omoko kendo pi umogi. Kondakta mar lori no kata kamano ne ogoyo abal kendo tony e lak nyang' e kinde ma jowetene ariyo to ne pi oywero. Serikali najua inafanya jukumu kuhakikisha ya kwamba wameweka hizi caravat orva na pia kuhakikisha drainage system iko sawa, kujenga madaraja, lakini hayo yote yanapofanyika pia hata sisi wenyewe tuangalie maisha yetu, usikimbilie mahali unaona hapa sitatoboa hii maji lakini unavuka tu. Vijana wanavuka tu maji na unaona ni nyingi na imebeba watu na bando wanaendelea. Magetimore e kinde ma jod bura mawuok e gwenge mag Nyandwat ma Ugwe owuok oko kendo seyo piny owacho kuom dhi nyime kod goyo dhoggi e kinde ma pito dhi nyime kod nego jodak ma e gwengego. Where is the government? Where is the Kenya government? Where is it missing in? It's missing. It's missing out. When its own people, its own citizens, who have been marginalized institutionally. Institutional government-guided marginalization for 70 years. Jo od bura go dwaro mondo piny owacho oyang koth mar El Nino kaka midhiero maduong' mokwako piny Kenya kendo kwayo kony kowuok e pinje ma oko. Actually want to declare that there's a national disaster on behalf of the government because they have failed to do so. So with this, we are appealing to the international community, especially UN organizations like World Food Programme, to step in and cap in. We can't wait for government to declare when people are going to die. Bende gidwaro ni mondo piny owacho ochiw ndeke mag kalapapla mar chiwo kony ne jopiny ma pi odar e miechgi kaka chiemo, yedhe kaachiel gi nede mag malaria. The prevailing situation grants airdrops as the only way to avail food to the displaced flood victims, though this Red Cross that has been engaged in this doesn't have the capacity, and therefore we are appealing to the Kenya Defence Forces and UN agencies like the World Food Programme to chip in. Jotelo go seyo piny owacho kuom bolore tenge kendo weyo ting' makamano e lwet sirikal mag counties magiwacho ni onge kod nyalo mar kedo aching' kod midhiero mag El Nino. Geno mar jopiny en ni piny owacho mamalo kod mago mag counties biro weyo goyo karata kod ngima jopiny kendo tieko ywarruok mane kindgi mapiyo
mar reso oganda makalo e midhiero mag El Nino. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Charles Mkoa mawuok e kaunti ma Vihiga jaloch manus milion e piel mashabiki kaende jackpot e tugo mashabiki. Amkoa men jabodaboda ma Mlolongo kaunti Machakos obedo jaloch mar 34 mar jackpot no. Nikaandika 290063 account ni KJP. Okay. Kaende jackpot. Ya, ndio nilifanya hivyo. Nikaweka 100, mara ya pili nikaweka 150 na nikanyamaza hivyo. Monday jioni nikiwa naenda kuchomewa supu pale, nikajipata kuna message imekuja, congratulations, you have won 500,000. Nataka niongeze bike moja na ingine niweke biashara fulani hapo. Na siku ashaniambia mimi napatishanga kucheza, ambia wewe patisha tu, sikutawini hata mimi nitaamini. Sasa sasa nimeamini. Sasa tumeshukuru vile umezawadi huyu mwenzetu, lakini na sisi pia tutatia bidii. Kama unaona bet inaenda kuchomeka, kuna option ya kucash out, una cash out do yako inakuwa iko sawa. Tuko na kitu mpya tumeleta kwenye Shabiki, inaitwa Shabiki Casino, ambapo watu wanashinda up to 300 million monthly. So unachohitaji kufanya ni kuregister kwenye www.shabiki.com, deposit, start winning. Ya koromo jang man mokelegi ko mar mi weche manwa ikoni chendo marangichwelo parni koromo kanyo sadek podwantiere kod weche mathoth mawa ikoni kotenore kod mago mag piny ma KCP kachiel kod twako kod moko kuom jogo manoto makare penj no mabende ne duoko maru kod chima kawuono. Nyinga Ochingi Emmanuel, jaloko marwa nen Belinda Dhiambo, wanere sadek. Walendo tho mar jaduong' Otaka Ojowi manotimore tarik 27 dwe mar 10 higani Kisumu. En wuod duto mosenindo Laban Ojowi kod Asewe. En jaod mama Margaret Aoko. Nyithinde gin Bob, Tobias, Judith, Jackson, Alphonse, Roslyn, Susan, Brighton. Duto mosenindo Marilyn, Jacinta kod Michael. Nyithindgi gin Susan